Kik hinyre. Zack. Erokamano Jess kuom penjo maber ma kamano. Wach mar daro ji ma oae matimore atima mwaneno e Kenya kani ok en wach maber kabisa. En wach mar rocho mar ratiro mar dhano. Kingi wachako gi wach mar mavuku mantie timore ka ndalo mokadho gi mantie waneno e TV waneno kaka imuko ne ji, ji ng'ato ywak ng'ato ywak malich malich mokadho kaka ose owuonde nobiro nyiewo kamoro koro imuko to onge mochik sirkal nyiso ni en kendgi. Koro gima onego sirkal tim, magi ni biro mana nikech wach mar corruption ma Kenya ka. Ka sirkal oketo ratiro maber, chike maber ni wach mar lowo transaction onego bed ni obed gima timore e yo makare kabisa. Koro kata ka in kaka in japiny idhi nyiewo lowo, ing'e ni gima inyiewo ni en gima kare. Koro ok ni bang'e kisenyiewo kata isechako idhi tiyo matek mikawo kata loan mibiro koro ichako develop ka kata ibiro kata ichaki ineno kata koro idhi ng'ato ibiro muko timo kode. Koro magi weche ma kwadok chien wang'iyo sirikal ema nitie e weche nikech sirikal ema onego bed keto chike maber to chike joma keto ma keto kaka kaka migawo kaka mar lands gi onego bed jo ratiro. Koro ka momiyo koro koro ji jo Kenya kik donj e obadho mar joma wuondogi kata koro biro ka gise invest pesa gi mang'eny koro waneno gima timore kama kamagi. Koro magi gik matimore wach sirikal onego bed ni rito wach oganda rito oganda mar ratiro en weche mang'eny oluwore gi chik miketo jomiketo marito chikegi jomoketo ofise go joka bed joma jo ratiro ok joma joma jomibadhi ma koro ka weche osebiro koro gisewuondo jo Kenya koro jo Kenya odong' kendgi ka koro inyisogi kaka kot ne nyisogi kamano ni. Koro sirikal nigi migawo maduong' kabisa mar ng'iyo ni jo Kenya ere kaka irito ogandagi. Kata kobet ni weche osetimore kamano, sirikal onego odonji wach ni aa, magi gin jo Kenya, osebedo kama kama. Ere kaka inyalo tim gini e yo makare ma kata koro wach ni bedo sorted out ok ni ji igolo agola oko sani kaka sani koro koth chwe ni in obi omo kodi koro ibiro dhi kanye. Koro sirikal onego odonji e wechegi from a human rights perspective. Wacho ni ya osetimore kama to ere kaka wanyalo rito ratiro mar dhano kapok wa sort out wechegi. Koro sirikal nyaka donj e wechegi eka koro iwacho ni sirikal rito ratiro mar oganda mar Kenya. Zaki wacho kanyo makare ahinya to in kaka jaked ne ratiro mar oganda ang'e ni thothne kata kaka jogo makedo ne ratiro mar oganda e pacho kae kinde ka kinde kata kutiyo ujatiyo machiegni kunono gigo manitiere e pend chike mano ma pacho kae kata katiba ma pacho.